Penj Laktar ka okelni gi Sensodyne. Sensodyne gives you long-lasting protections against sensitivity. I recommend Sensodyne because it works. Ageno ni riyo maber jahera mar Penj Laktar ka wawacho ni ngima en mwandu. Mate cheno ni en Andutho Tieno kendo en ga morna mar bedo kod odiechieng' wang'e kaka wanyalo puonjore kendo wabedo kod ngima makare. Akaw thuolo ni mar rwako wendo wa kendo daktari wa bonyiso ni nyinge ng'a en wuod kanye olonye weche mage kae to wadonje twak achiel kwa ketho kinde kata matin. Machiegni daktari e Penj Laktar odiechieng' ma kawuono. Erokamano Ruth. Iluonga ni Dr. David Odeny. Ajakano kubura mama sogo. Alonye thieth mage it duol to kod Erokamano nya daktari amor mokalo ni wantiere kod studio odiechieng' ma kawuono wagoye mbaka kotenore kod weche ma nyalo mulo it duol kaachiel kod Ka wang'iyo gik moko adek miwacho gi keto ga ngima ng'ato bedo makare nikech ka it winjo wach maber ibro balance maber in mani puonjo e Penj Laktar ka ni it konyo bende e balancing mar del kaeto bende konyo ng'ato e yweyo duol bende nyalo konyo e weche mag chiemo weche mag wuoyo kod gik makamago. En kamano. Ka unadwani wagoye mbaka kotenore kod weche mag jogo ma samoro gin ok giwinj wach to ginyalo to gin mumu. Wachak gi mumu. Yes. Erokamano ahinya ng'ama mumu en ng'at ma ok nyalo wuoyo. Onyalo bedo ni ok owuo kochakre tin eka nonyuole nyaka obed ng'at maduong'. To bende nitie joma mumu mobedo mamumu ka osebedo joma dongo nikech shida mang'eny ma ng'ato nyalo yudo e ngimane. Kwa dhi e wach mar winjo wach nitiere kaka wawinjo wach. Mondo ng'ato winjo wach nitiere gik ariyo madongo kabisa momiyo nyalo winjo wach malong'o. Achiel kuom gi en it. Nyaka ibed gi ng'at man gi ite mawinjo wach maber. Mar ariyo en obwongo. Nyaka ibed gi obwongo malong'o manyalo winjo wach. Ka akale e wach winjo wach kochakore e it nyaka e obwongo biro miyo matut ahinya wang'eyo gimomiyo ng'ato nyalo bet momo kata nyalo bedo ng'at ma ok nyalo winjo wach maber. King'iyo it kako bet wan gi it ariyo. Man achiel ni kora chich achiel ni kora cham. To gin mana e bath wich ka. Kineno kaka it obet e picha ma waneno ni. Ochalo tung'. Tung' kineno omuot mar it ma oko ni. En okawo weche te manie kama ng'ato betie. To weche gi donje kama luongo ni auditory canal, external auditory canal. En hotogoro ma wach kale kapok ochope kuma eardrum nitiere. Eardrum ni en membrane matin ahinya, en gima rep. To ka wach ochopo kanyo nikech wach kadhi to en gi force mochopo go kuro ero. To kochopo e membrane mathin ni to chopo gi energy, chopo gi teko ne, to membrane ni nyaka bi move. Seche mo move ni to move kaluwore gi teko mar wach mochopo kama entiere no. To kikalo kama membrane ni nitiere idonjo kama luongo ni it madiere. It madiere ni ma ene mwaneno ralum ni koso. Ene ralum no to mane eardrum.
en ma wach kuongo chope. To imeno nitiere e middle ear kaka maluongo ni tympanic cavity ni, mane e it madiere. En kanyo gi choke matindo tindo adek. Tie choke gi en ni mondo omed teko mare sound, energy mochopo e kanyo ero. Omede, o amplify, wawach kamano gi dho kisungu, no amplify. Omedo teko mar sound mochopo kanyo no. To kose medo teko ne, to tere e gima chalo gonglo mar kamniene moluongo ni cochlea. Kanyo ero ema koro sound dhi yude kama nerve nitiere, nerve makoro dwa tero energy ni, iluongo ni signal ne obwongo. Kochopo kanyo ero, to nerve ni nitiere gi tich mar loke. Oloke kwa e sound, to donje e gima luongo ni electrical impulse. Electrical, onyalo mana kalo kanyo ka odhi e brain ka en in that form. Adwa duoku chien matin king'iyo jomane go simo mane ma kupogore go mar ung'we yamo ne. Simo ma ido ka waya nitie moa ot, to waya no odhi oringo mabor mochopo e station machielo, chako dhi ochopo e simo machielo. E kako chalo. En oringe i waya, to waya ni koa kanyo to tere kama luongo ni obwongo madiere, midbrain. Ka endi nitiere kaka energy mar sound ni dhi bet. Nitiere moko madonje centers mamoko. To nitiere moko madhi e brain. Nekech mondo kiwinjo wach, to nitiere gik mang'eny, signals ma madwarore kuonde ma gigi dhiene. Nitiere signal mabiro nyisi ni kama intie no rach, wuog gi ng'wech. Or sound miwinjo no en sound mamit, lok wiyi kama. To mago centers mopogore opogore e brain. To kama duong' ahinya e brain mare loko wach modhi gi ka signal ni, entiere kama en e bath obwongo kama luongo ni cerebral cortex. Ento ok onyal nene e picha ni, en mabor matin. Koro ka e kama wach kuchope, to iloke mondo mi ng'at mawinje owinje kaka wach monyalo respond to kama intiere no, kata en wach mang'ise gima onego otim, kata ka inyathi ma e skul to ng'isi gima japuonj puonji tiwinjo. To seche ma system ni ok ti maber, to kata ng'ato wach ni wach manade, to ok chalri ne chalo kata mana kaka winyo moro ma ywaka e kama intiere, kiane winyo no to wachang'o. Kamano. Iwacho ni seche ma system ni ok ti maber, tiende ni gini duto te nyaka ti kaka waneno wakete chakre tung' modhi nyaka e eardrum, modhi nyaka e kamnie kaka to tudore kod obwongo koloke signals mopogore opogore. Daktari, seche wacho ni seche ma signal ni ok ti maber, manyiso ni nyaka kethre te koso nitiere kamoro kata achiel mako kethore signal ni to miyo ng'ato ok dhi winjo wach. Mana kaka na compare gi simo mar tolja. Katol ng'ato ng'ado kata muroni, to kibi winjo wach. Katol ng'ato ng'ado gi kama intiere ni, ok ibi winjo wach. Koro en shida mar achiel, obebre kamora mora along this line, kokethore, to ok ibi winjo. Yes. Daktari, watiere kod kidieny achiel kende mar koso winjo wach kata bedo deaf. Tiende ni onyalo bedo types mopogore opogore, koso en achiel ma ka in deaf to in deaf. Gipogore. Ma kaka winjo wacho kaka sound travel ni. Nitiere
kama waluongo ni conduction part of sound transmission. Mano itimo gi it maoko kama oriwo external auditory meatus ni to kodi tympanic membrane mago it maoko to kod it madiere kama oting'o choke matindo adek ma wawacho ka. Mago is the conductive system. Koro one type of koso winjo wach en ma ka shida nitiere kar conduction ka. Koro waluongo ni conductive hearing loss gi dho kisungu. To kapo ni shida nitiere kuom nerve kata shida nitiere kuom brain, to koro en nerve associated hearing loss kama waluongo ni sensory neural hearing loss gi kisungu. To bende nitiere joma nigi shida ariyogi. Conduction nigi problem, to transmission through the nerve bende nigi problem, to brain bende nigi problem. Ka giriwore to koro waluongo ni mixed hearing loss. Koro mage e kidienje adek magi koso winjo wach. Daktari, in kaka jagono molonye weche mag duol, it kachiel koda ka thothne weche mag deafness kata weche ma ng'ato ok nyal winjo wach gi ng'eny marom nade pacho ka ahinya e gwengewa mag Kaluo? Nitie ji mang'eny ahinya ma koso winjo wach. Kachako gi piny mangima globally, gin ji 466,000. Mondo iwinj ni the extent mar this figure, adwa compare gi population mar Kenya. Kenya teka kwa ng'iyo census manotimo gik ne wan ji milion 47. Mano Ghana 47. To wawacho ni ji tema e piny ka manigi shida mar winjo wach gin Ghana 466. Nyiso ni ji ma piny ngima manigi shida mar winjo wach ni gin ji machalo joma nie i Kenya ka dibich. En dibich. King'iyo En dibich. Koro wang'eyo ni countries abich marom gi Kenya te mopong' mana gi dhano mok winj wach. Nyiso ni kata ka wang'iyo proportion ma presidency, onego wabede nitiere kata ji abich mar president mag at least pinje abich e piny mangima. To ka waduoge Kenya waka, nitie gima luongo ni Kenya Health Information System, kama wayude weche te mag ngima moriwowa e Kenya ka te. Kwa neno numbers ma osebedo reported man nigi problem ma winjo wach gin tara 480 kama. Iso ni kawacho gi kisungu en 480,000 people e Kenya mangima mantie gi shida mar koso winjo wach. Koro en gima duong' ahinya. En mana ni nitiere degrees of hearing loss mopogore opogore. Nitie joko moko manigi matin miluongo ni mild, to nitie jok moko manigi miluongo ni moderate, to nitie jok manigi shida mar winjo wach maketo ni severe, to nitiere jok manigi koso winjo wach maluongo ni profound. Ei profound ka mage jok mok nyalo winjo kata mana ndege mamor matek mowuok e airport to ok winjre negi. Ka ni ema wayude joma momo e kategori mar joma nigi profound hearing loss. Ma daktari, kopogore kod
types, wantiere kod magnitude bende, kotenre kod pek mar kaka ng'ato ok winj wach. Kani pimonwa kacha kidienje mopogore opogore mag koso winjo wach, ni nyisowa ni kotenre kod kuma chandruok nitiere kata kotenre kama waya nyalo bede ni ochote god. Wang'iya ne pek mar koso winjo wach. Wach no nitiere kod mild, tiende no nyalo winjo to nyalo winjo matin. Kaito wantiere kod moderate, onyalo winjo to ko winjo ahinya. Kaito wantiere kod profound, kidienje 4 mani pimonwa ka. E seche ma ng'ato mare mild, mano tiende ni ang'o motimore, rochruok nitiere kanye, tudruok okethore kanya e connection mane wawacho chakre it nyaka e ubongo malo cha. Ena achiel no. Ido ka ni kamoro nerve matin matigi problem. Koro ido ka in ng'ama winjo wach ma inyalo winjo to nitiere sound moko inyalo winjo. Kaka ka ng'ato kuodho ni wach to kinyalo winjo. Ko in ng'ama nyaka wuone matek kata kama idwa ni mondo kuodhe wach. Ok nya kuodhe ni wach. Mano mild. Onyalo bedo mild conductive hearing loss. To onyalo bedo moderate conductive. At the same time, onyalo bedo mild sensory neural. Onyalo bedo profound sensory neural. Koro any one of them nyalo bedo gi those categories as well. Ero kama na enya. Ne oking'eyo nyakwara Ramogi koro ing'eyo kidienje mopogore opogore mag koso winjo wach, gini otudore malach mokalo kendo motudore mapek matamre gi nono. Amor mokalo ni wantiere kod Dr. Denye studio. Ka waduogo to bopimonwa ni thoth ne jogo ma ok winj wach obiro kotenore kod kako nyuol ng'ato, hinyruok koso ginang'o gini manyalo kelo chandruok mar koso winjo wach. Po nono ni ng'ato ok winj wach, nitiere kaka inyalo konye koso onge kaka inyalo konye. To ere kaka inyalo geng' chandruok ma kama nikech wuonde ni nyalo dino iti. To daktari chiwo ranyisi makende ni samoro ndege mor buti matek to kiwinji. Mtoka nyalo biro buti to kiwinji, en chandruok mapek. Omiyo kik isudi kidieny mar ariyo ni okadwa no bai. Sio juju ni maombi. Ni maombi. Si kelele ni maombi. Ni maombi. Sio juju ni maombi. Ni maombi. Si kelele ni maombi. Ni maombi. Dial *487*3# to get this song. Yud thuolo mar ng'eyo, mor, yie kod thum mar pako Nyasaye. Bedo gi yie motegno kendo bedo gi mor kod kwe e odiechieng' Jumapil. Wakelo ni wende Nyasaye kod jower wende Nyasaye. Nyithindo bende nyiso hera magin godo ni Nyasaye. Sigendni kod wach Nyasaye mamulo chuny ji. Nitie seche moko roda ma ok inyal lemo, tinyalo bedo gi wach achiel minyiso Nyasaye. Injili kalo. Jumapil ka Jumapil chakre saa 12 okinyi. Machiegni kendo Penj Laktar kokale RamogiTV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Denye studio, olony mang'eny kotenre kod weche mag duol, it kachiel kodaka kendo wago mbaka kotenre kod koso winjo wach kachiel kod bedo momo. Opimonwa ni en tudruok mapek mokalo. Daktari kani wakawo yueyo ne wang'iyo magnitude kata pek mar koso winjo wach, ileronwa maber mokalo. Jomagi mantiere ga kod thuolo mamalo mar bedo kod chandruok mar it mar winjo wach ni? Nitiere joma nyalo koso winjo wach e kategori mopogore opogore. Nitiere jok ma onyuol gi shida mar winjo wach, to seche monyuol gi no ok ginyal kata winjo wach kata matin, to kamoro ok wanyal ng'eyo nikech pod gin nyithindo. To inyalo ka gin gi tuoche mamoko bende maluwore gi winjo wach gi shida mamoko mar del, obed shida mar nyarogno, umed gi shida moko mopogore opogore. Gin joma nigi gima luongo ni hereditary hearing loss. Nitiere bende jok moko manigi hereditary hearing loss to ma biro bang'e
ka koro gin jomadongo. Kendo nitiere jok ma bende koso winjo wach nikech alwora margi. Ka alwora margi magintiere en alwora mangi koko mang'eny. To ka en koko matek ma gin exposed to kuom ndalo mang'eny, to nyaka wang' gibed gi shida mar koso winjo wach. Kapok wiyo wil, bedo ng'ama duong', ka kori ibedo ichi medore, mibedo ng'ama jahigni 50 gi moloyo, mondo ibed ng'at ma nyalo winjo wach maber, ng'eny. Koro nitiere age related hearing problem. Magi joma nyalo bedo gi koso winjo wach malach ahinya. To bende nitiere joma nigi shida mag infection mag it. Tuoche mag it. Tuoche mag it moloyo ahinya tuoche mamako it madiere to kod tuoche mamako it ma iye. Mondo ibed ni koso winjo wach yot ahinya ka tuoche gi no okaw negi thuolo momondo mothiedhgi maber magirumo. Magi joma nyalo koso winjo wach. Nitiere jok mamuonyo yedhe. Nitie yedhe moko manyaka wamuonye e ngimawa kaluwore gi tuoche ma wan go. To yedhe gi iyudo ka gin yedhe mathietho, to komachielo to nitiere kaka gi affect it. Waluongo ni ototoxic drugs. Koro yedhe gi gimbe kimuonyo gi to ginyalo ketho it. Mibed ng'ama ok nyal winjo wach. To nitiere shida moko makalo kaka mag hinyruok mag ajali. Onyalo bedo ajali mar jomaundu kogoi. Onyalo bedo ajali mar ka yudo accident kata mana gi pikipiki matindi riembo mang'eny kone gi kone gi. Inyalo bedo ajali koluwore gi mitokni be marengo ma ji idho. Kata inyalo yudo ajali kar tich. Mago bende nyalo miyo ikos winjo wach. Adwa ni mondo mi wachake kod jogo ma samoro nyuola kod chandruok mar koso winjo wach. Ma adebe ni seche ma nyathi losore e ich kotenre kod anyuola mowuoke, nitiere kamoro e fuon marit mano kotimore maber koso thothne ang'o matimore, daktari? Kawa donjo kanyo matut, nitie nyithindo ma inyuolo to nyalo winjo wach. Luwore gi gik mang'eny. Nyalo bedo ni gino ni e rembgi, bedo remb mama kata baba, tiyudo ka o inherit gene no. To bende nitiere gik ma mine nyalo bet ni timo, kata chiemo kabinde wachiemo kabinde yedhe moko ma kamoro mama nyaka muony kinde ma opek. Tiyudo ka yedhe gi nyalo miyo it nyathi madongo e iye bed gi shida. Nitiere gima iluongo ni rubella virus. Rubella ni bende mine nyalo yude. To kane ok oyudo chanjo mar rubella is a German measles, mano terminology machielo mare. Kane mama ne ok oyudo chanjo mar rubella, to nitiere high chances ni nyathine moting'o ni nyalo biro bet ma ok nyalo winjo wach. Nitiere seche moko bende ma ng'ato nyalo bedo gi birth injury. Seche ma nyathi inyuolo. Ing'e ni nyathi kinyuolo to nitie kaka wiye kalo mawuok maber. To kapo ni ne bet nitiere shida mar wi nyathi mondo kal maber, to ok jolony ma ne konyo mama nyuol ni ok oneno mano malong'o, to nyathi wiye oriyore. To mondo obed gi shida mar koso winjo wach nitiere chances. Kata kewe mar brain ma seche moko be nyalo timore ma nyathi bed gi cerebral palsy.
it bende nyalo bedo gi shida moloyo to kama ochomore gi kama brain nitiere ma kaboro nyithindo ilagi inyalo resi ka diponi ne wach ni chon to ter min gi otimne cesarean section ma nyathi ogol e yo makare moloyo ka nyathi okalo kariyore. Kamano maka beto nego beni mine nyuole siptal maka pono nitiere chandruok kata ka nyathi dwani mondo miorire nyathi nyalo kony nyathi mondo mageng chandruoge ma nyithindo nyalo bedo godo gi. En kamano. Daktari kata kopogore kod chenro ni moro chieng' moro ibo pimonwa yedhe ma mine samoro nyalo tiyo godo ne tuoche mopogore opogore manyalo miyo nyithindo bedo ma ok winj wach kod kaka inyalo geng kata kaka inyalo kony nyithindo gi. Adwa nadonje kidieny mar ariyo nikech ma abende adwa ni mondo miya winji. Kapo nono ni nyathi kata ng'ato obet kama koko ng'enye kuom thuolo malach bende ni pimo ni nyalo miyo oko winj wach ma ang'o matimore e system marit koko mar ndalo mang'eny. Kamano kuom penjo no nitiere kama wacho ni sound energy owuok it madiere kakoro odhi e it ma iye to nitiere the nerve makawe waluongo ni auditory nerve. Ewi auditory nerve ni nitiere gik machalo yier matindo tindo ma seche ma signal nyochopo kanyo to gikawo wach to gin magichako loke e ginene electrical impulse. Koro nitie kaka gilungore matin kaluwore gi sound mochopo kanyo ero. To ka sound ni en sound mani malo to lungruok margi ni nikech yier matindo ma wacho giluongo ni hair cells. So these hair cells nigi yiere go to kadipo ni sound mochopo kanyo ni malo to kaka gilungore ni to this hair cell break. Ginyalo break. To ka gi break sakasa nikech gin matindo gi ng'eny to nitiere moko manyalo break matin to ka in ng'ama nie kama koko nitie sate tiyudo ka ginyalo break magi break te to seche ma koro gise break te ni koro onge kaka ginyalo perceive the signal ma sound machopo kanyo kwa madiere mondo mi nerve ni okawe katere yo bwongo. Koro miyo ibet ng'ama koro ok nyal winjo wach nikech you are exposed to loud noise. Koko masate ndalo mang'eny. Hair cells kaka winjo kiluongo gini ponono ni break kaka iwacho ni wachako tende kod koko masate kinde ka kinde ging'eny nyalo chopo kama gi break ete gitur gite kata gikethore gite. Onge kaka ginyalo dongo kendo nikech thoth nyawinjo ga ni cells nitiere kaka nyalo gerore kata nyalo losore ponono ni gikethore. Gik mochomore gi nerves nyaka yo bwongo kokethore to ok nyal losore kendo. Mano e shida ma wantiere go. Omiyo nyaka rit gi maber, obwongo nyaka riti, nerve moro amora nyaka riti nikech kokethore to mondo olosre kendo ok yot. Kidieny machielo mar koso winjo wach daktari ne en mar age related tieni kotere kod kaka ndalo medo sudo higni 50 ka sudo higni 50 60 kamano en ang'o matimore ka debede ni system mar it debede ni o break down debede ni koro oolo seti omol koso en bende oluore mana gi kaka wacho cha. Iyudo ni seche ma koro ng'ato bet ng'ama duong' to nikech it madiere yudo blood supply mamiye nutrients koa kuonde mopogore opogore to moloyo ahinya koa e blood vessels mowuok e ng'ut to donjo e it. To seche ma koro ng'ato bet maduong' tiyudo ka blood vessels gi mana kaka timore ya hypertension iyudo ka mos nitiere some build up e blood vessels do gipong mos gipong ma koro seche moko bed ma koro igi ok nyal tero remo e it ma iye ni. Koro iyudo ka koro kunya yudo chiemo maber koro
ingeni ko kiyud chiemo maber kata mana cells ka kiyud chiemo maber to nyaka wang githo to mane gik matimore e it ka ni koro kinya yudo chiemo maber nikech blood vessels gibo koro dinore koro githo mos kama kun chiemo tho chiemo mapon ngima koro ma ematero miyo iti ya siwore. Adoni wang'ene daktari kaka ng'ato moro nyalo fwenyo ni entiere kod chandruok kata ochako bedo kod chandruok mar it. Nitiere ga ranyisi manyisore koso en gimoro machiemori papa dichiel ni okinyal winjo wach kata nyalo winje ti winje matin kata kochopo kaka mag age related cha makori dwa mana ni mondo mi owuoni matek ma en gima waseneno kata kod dewa ido ka samoro kiwuoyo kode machiegni samoro winjo to samoro ko winji okang'eyo ni kesa ina ne tango matimore. Mana kaka wacho mokwongo cha shida mar age ochombre mana be gi shida magi yath ma ji muonyogi. En mana effect mar it ma iye to kodi sache moko binya yudo ka it kata mana ma diere ni kuni ni nitiere choke adek moko matindo tindo choke gi nyaka bed ni gi tungni e yo moro man gi a very specific pattern. Tido ka kata gin bende nikech gimbe gin gi joints. Tido ka joints gi mana ka chong ng'ato nyalo bet gi shida ka bedo ng'ama duong'. Joints mag choke gi beseche moko ne gi shida mido ka gimoko. To seche ma gimoko ni koro mondo gi move maber ka sound donje it ka koro dwa bet matek ka. Koro amplification ma wacho cha koro ok timre. Ido ka sound machopo e it ma iye koro en sound ma ok obedo amplified maber. Koro kunyal create any good signal ma nerve nyalo kao katiro e obwongo. Ilero nwa maber mokalo daktari yena waka wiweyo ka waduogo to wadhi nyime wang'ene kaka inyalo fweny ni ng'ato nitiere kod chandruok mar it to chandruoge ni chal nade, en mild, en severe, en profound, en chandruok mantiere kanye kod kapo ni nitiere thieth kaka inyalo tim mondo mi wayud kaka inyalo duok winjo wach. En penj laktar achiel kachiel kokalo RamogiTV ngima en mwandu. Wantiere kod Dr. Deny waka wiweyo bang' thuolo machuok mokalo waduogo kod kidieny mar adek ma bende okadwa no bai kata matin kik isudi. Dial *487*3# to get this song. Ai diwali mokwongo manyalo wacho ni anaonge goyo mora mora mar ng'ato. Anyisi adier. Ne huru nyathi manyako ni nigi wang' mabeyo beyo ahinya. Gimora mora mantie kindaga dito rumo odiechieng' ma kawuono ni. Ini wacho ni onge nyako mora mora e ngimani donge? Onge nyako mora mora ma ini hero? To kara ere kaka otambani oyudre e lepi? Ikrine nyiero ma okru. Riwri kodwa e tugo man gi mor gi nyiero mochwere. Ang'o momiyo itimori ka jo Homa Bay? Onge wach moro minyalo mede. Tich abich ka tich abich ne chenro mar Nyarkochia. Adwa ni rudho sufria ni ma ler piat ka ng'era kama taneno sucha. Kendo we kinde mag moro bedie. Dang'o biro ka gi ich madhiro sati. Wada jok sainago jok moa dala ok nyager. Nyiero e yath maber moloyo. Nyarkochia, tich abich ka tich abich, saa 1:45 otieno.
kik bai. They don't acknowledge the CBA that they signed. They have seen our 19 issues, but they've offered no response on any of them. They've given us no offer on all those issues. Nakumita must go. Nakumita must go. Lakteche mapacho ka Ramoni migao mathie Susan Nakumicha nyakagwetao. We have closed nearly 500 establishments, either because they are operating contrary to the law on proximity to learning institutions. Piny owacho yango ni kuonde uso math mohewo 4,000 matiyo machiegni kod kuonde tiegruok nyaka sani oselor. County government ma Homa Bay oseketo pesa ma ok tin ne $140 kokalo kuom floka ma ward ka ward wadhi kete pi. County ma Homa Bay olando keto tenge $140 mar chwalo godo pi e wards duto ma county no e sama piny ngima dhi alo odiechieng' mar pi kawuono. Machiegni kendo en penj laktar chandruoge mag it idak kanye. Debede ni nitiere kama koko ng'enye ma kinde ka kinde itiyo tich mane iketo koko mang'enye iti odiechieng' pile ka pile ndalo ka ndalo. Daktari pimo nono wantiere kod gimoro miluongo ni hair cells gi ng'eny mokalo mak mana ni kaka imedo tiyo gi iti kuom duol mamalo te kaka gimedo ture kaka gimedo break to gin kaponono ni gitur tok nyal los gi tiende ni chwalo thuolo ni malo mokalo mar bedo kod nok mar winjo wach kata chandruok mar it. Higni medo sudo en ang'o monego beni timo mondo mi kata higni osesudo tiyudi kaka inyalo winjo wach koso ma atonge kaka inyalo tim. To ka okamano in ng'ama miyo ipek timonyo yedhe gin yedhe mage mimuonyo penj laktachi ni to gik mimuonyo gi kata yedhe mimuonyo gi gikonyi ndiyo to gidhi kelo chandruok mane ne nyathi ma samoro nitiere i. Daktari pimonwa kendi puonjowa mathoth mokalo. Adwa ni mondo mi kori terwa kata iwuothe kod okang' mos ni itimo diagnosis nang'o pono ni ng'ato biro iri entiere kod chandruok mar it samoro winjo samoro ko winji kata yando winjo to koro ko winja wach thoth ne utimo nang'o diagnosis. Nitiere test motimo mokwongo tik nyaka wakwongo wang'i it mar ng'ato ma nigi shida mar winjo wach ni to ite nitiere koso ite nigi shida. Nitiere kata mana nyithindo moko mabiro ma nigi shida mar winjo wach kamoro pok no winjo wach nyaka ne nyuole to king'iyo ite tiyudo ka hotogoro mar it ni ya kanal onge ne obedo gi shida mar congenital malformation mar it koro it onge koro iyudo ka kamoro it ma ka kanal onge tiyudo kata mana it madiere be onge kata it ma iye be nigi shida koro en ng'at ma ok nyal winjo wach. So diagnosis mokwongo step mokwongo mar diagnosis en mar ng'iyo it ing'ini to chandruok mane mantiere to kiseng'iyo it to nitiere test makuro wadwa timo mondo wang'i ane ni to wan gi category mane mar winjo mar shida mar koso winjo wach. Obed ni en sensory neural hearing loss koso obed ni en conductive koso obed ni en mixed koso obed ni en mild moderate profound. Koro nitiere test mwaluongo ni pure tone audiometry en machine mwakete iti to nitiere kaka wagoni olang' moro. Olang' ni ogolo tone achiel kende waluongo ni pure tone. To wang'iyane ni to iwinje koso kiwinje. To omedore ameda gi sound mapiny nyaka bed sound mamalo. To wawinja ni kama ichako winjo go kia sound mapiny nyaka mamalo. To bende nitiere moko mag nyithindo matindo nikech kaka mapimo nino biro luwore gi ng'at moseng'e winjo wach to duoka ka penje to duoka ting'e nyathi to ok nyal luoki nyathi monyuol nyathi mapoko puonjore winjo wach ok nyal ng'eyo emomiyo kata mana kaka nyithindo nyuol nitiere kaka test mwatimo kaka gidongo. Ka nyathi onyuol to
en nyathi ma kata be mano nindo to dhot ogore. To en mana nyathi ma pod ninda kata dhot ogore matek. To en nyathi ma ninda. Mine moko nyalo paro ni an kare an gi nyathi maber ma ok chendi. To kare shida en mar winjo wach. Miyo ka nyathini ka nindo to dhot moro gore matek to ok owinjo. Mano is a red flag. Monego bed ni iparo ni to nyathina ne be winjo wach. Koro mano is another way of ng'eyo ni nyathi winjo wach kose ok winji. To bende nitiere special kind of test moko matimo nyithindo. Odwa chalo gi Pemberton audiometry. Eto koro wamiyo nyathi kabinde gik mamoro nyithindo. Machalo kaka light moro ma yellow, bit light ma red. To waketo nyathi e studio gi min gi kama ber ma nyathi koro bit ma nigi thuolo. To wamiyo gi sound gi katoke. To wadwa ng'iyane ka nyathi ka wamiyo sound to nyathini be oloko wiye kodwa ng'iyo direction ma sound wuoke. To wachako gi sound matin. Wamedo volume malo. To wabiro ng'iyane to nyathini winjo wach kose ok owinji. To ka waneno ka nyathini ok winj wach to ng'eni nyathini nyaka beni kokolok wiye nyaka beni en gi chandruok mar winjo wach. To nitiende bende ka bende test moko mwatimo sani mag lony masani mag machine moko be mwakete it waluongo ni auto acoustic emission ma nitiere kako opimo sound mowuok e it nyathi matin ma koko nyuol. Koro nitiere pattern mwang'iyo mar sound mowuok e it ni. Koro ka pattern ni ok en pattern mwang'eyo ma normal to ng'ani nyathini nyaka be no nyuole to kamoro winjo wach. Emomiyo ka ine piny molony pinje molony ka sama nyathi onyuol to nyaka pim kunyalo winjo wach. Ka nyathi bedo ja dweche 4 nyaka chak pim ne iluongo screening test mag winjo wach. To kineno ka nyathi okalo test mwatimogi, nyathini onego bed ni ochak kawo ne ondamo momondo mondo tere daktari molony e it thieth mag it mondo ng'e ane to nyathini bin nigi shida mar winjo wach. Nikech kikalo ka nyathi okalo stage ni mochoko donjo stage machielo modhi ka ok owinjo wach. Ing'eni mondo nyathi konyuol ko develop to brain be develop ei brain ka nitiende compartments mang'eny omi tich mang'eny tich ka tich. Nitiere compartment mar winjo wach ei brain ka what we call auditory cortex. Ka ema ei brain monego be ni receive sound signal e nyathi. To kaponi this auditory cortex pok nobedo stimulated by any sound energy. Ka nyathi ochopo higa mar 2 kapok ne nyathini owinjo wach. Nyathi ma ja higni 2 ka moloyo ahinya mine ma kok wango nyuol. Inyalo paro ni nyathini pod dongo kata pod ok winjo pod warit mane matin. To sama nyathi chopo higa mar 2 kapok this cortex, this part of the brain pok obedo stimulated gi any sound energy, to chako shut up. Kendo chako bet omich. Ma kadiponi wakalo higni ma 4, 5, 6 kapok cortex ni pok nowinje sound energy, to biro shut up ma ok obi winjo kendo. Nikech once the brain ose shut up tigi that language, ose weyo ni ok onyal winjo anything, ok onyal bedo stimulated by any sound. Ok obi timore kanyo, ok obi timore kamano nyaka chieng'. Omiyo nyathi kapok obedo ja higni 2 nyaka wang'e ni nyathini winjo wach mondo mi that cerebral cortex mar winjo wach obed active.
Emomiyo nyaka watim negi test ilama wachogi. Kamano. Magin tests ma ibo time siptal to kata kamano wachoga pile pile bende ne mine duto te mantiere kod nyithindo kata mapek ni ine laktar mokwongo mar nyathini in mi bro observe kata ni mi bo notice gima rach gi nyathini intiere kode ot ka samoro thum go matek tineno ko linga linga dot samoro much matek kaka ni wacho chato linga linga eno ninda mano nego bedni nyisi ni gimoro ok ber gi nyathini to gimileno no daktari ni kik kali gni ariyo kapoko ngi kaka inyalo kony nyathini nono to bro bedo ngamuk winji wach nyaka chieng. Apa ni gigi bendo tudore mana kod weche mag wang nikech waneno wawinjo kendo kotene kod laktar ka ni kaka obwongo dongo kaka nyathi dongo kaka obwongo di tudore kod wange maka ponono ni wange ok nen e kaka kokobineno nyaka chieng ka okolos. Koro wachako winjo kawoni it kok winji to kolos seche mok winjore to kobinjo nyaka chieng. Come on. Daktari kisetimo tests gite miyudo we achako kod nyithindo mapod yom. Itimo test gite mitimo mar light mani wachocha mar sound igo gimoro katoke mar olang mani wachocha to ineno ka onge response tende ni ok owinji wathoro bedo kod thieth kose. Koro ka iseyudo nyathini ok winj wach idwa ng'iyane to nyaka idwa reso nyathini gi e yo mane nikech you are racing against time kaka wachocha. Iseyudo nyathini jaine 1.5 iseyudo nyathini ok winj wach. Iyudo ka kata mna seche ma nyathi osebedo jaine 1.5 ka onego bed nitiere wach moro monyalo winjo koa e dhoge. Koro wachopo kama iluongo ni speech development. Nikech mondo nyathi o develop speech nyaka bed nyathi manyalo winjo weche miwacho to ng'eni ma kikombe iluongo ni kikombe to kama kako chal. To kapok no winjo wachno to ok onyal wacho ni ma kikombe to be ok nyal winjo ko wacho kamano nikech ok ong'eyo. Omiyo mondo nyathi o develop speech nyaka waring kode matek mondo wang'iyane kaka inyalo loso ite ni mondo owinj wach. To e iye kane bo wanyalo ng'iyo ni to ka koso winjo wach en koso winjo wach mana wach mwawachogi koso ka lori moro kalo to nyalo winjo sound mamalo koso kata mana sound mamalo go kunyalo winjo. Mano be nyaka wafwenyane e test kod treatment modwa miyo nyathini. To koro kwayudo ni ok winj wach kabisa to nyithindogi kaka gi nyithindo mapod yomgo bende nyaka wamigi mana hearing aid. Hearing aid biro konyo nikech obiro amplify the sound. To ko amplify sound the nyathi ite chako send the signal to the brain. This is to activate the brain. So hearing aid is achiel kuom gik manyalo timo ne nyithindogi. To seche mwamiye hearing aid ni nyaka wang'e nyathini maber ni to koro winjo wach. Yes, nikech kosemiye hearing aid koro nego bed ni owinjo wach alwora mare. Onyalo winjo nyinge, onyalo winjo duond min gi, onyalo winjo duond nyathi wadgi ma e ot ka to embe chako wuoyo. To ka wamiye hearing aid to pod ok wane ka nitiere lokruok moro amora. To nitiere step moro ma nyaka wang'iyane ka wanyalo chopi. En step mari ng'iyo ni nyathini bin wanyalo timo nitie surgery ma special mwatimo ne nyithindogi ka dipo ni ok hearing aid ok konygi. En step mari mwaluongo ni cochlear implant. Cochlear implant ni en technology manyien e pinywa ka. Pinje ma oko ka to be gisebedo ka gitime. En technology ma tinde kawa embrace. Shida ma wan go en shida mar nwengro. Nikech mondo nyathi otimne cochlear implant nitiere pesa mang'eny mabiro dwarore. Masani kanyocha pokwa kapok yoyudo subsidy mora mora mar cochlear implant to king'iyo the process mar yude ma nyathi timne
to in ng'ama biro nyaka bi dwar karibu siling gana 2 milion 2 eka mondo otimne nyathini cochlear implant. Koro en pesa ma ok yot yudo, to mane gima nyaka timre ne nyathi ma wamiyo hearing aid to pod ok nyal konye e winjo wach, to wadwari mondo winj wach. Kamano. Ma en gima beche ok yot kata matin. Yes. Daktari, adwa ni mondo mi wang'iyane kapo nono ni nitiere kaka oganda nyalo rito itgi, nikech aneno ka thuole momaya wang'a, kata kamano dahero mondo mi awinji thieth kata kaka inyalo res jogo ma hikgi oseniang' ma koro ok nyal winjo wach kaka ginyalo timo. To iwacho ga ni geng'o ber maloyo thiedho. Pono nitiere gima inyalo timo mondo mi orit it mondo mi kik kethre ma koro ng'ato ok winj wach, ma koro idwaro pesa mang'eny machal kod mago, kata midwaro hearing aids ma samoro ng'ato ok nyal afford. Onego bed ni dhano rito ite nang'o? Erokamano kuom penjono. Rito it chakore gi tir mar ng'ato kidongo nyaka ibed ng'ama duong'. Wase tajo gik manyalo miyo ikos winjo wach. Ka in kama koko ng'enye, ka in kama industry ma ji tiye to koko ng'enye iye kanyo, koro mokwongo tik en ni nyaka iprotect, nyaka irit iti mondo kik ibed ni en ng'ama ite saka sa nitie kama koko ng'eny. Nitiere disco ma nyithindo ma pod tindo ma teenagers dhiega, to i disco ka iyudo ka thum migoyo sound ni malo mapok odwaro yudi. To ka in ja disco ma weekend ka weekend nyaka idonji e disco, ka chiemi chopo ja higni 50, ka in ng'at ma ja higni 25, to thoth biro bedo jok mok bi winjo wach. Koro mano achiel. Mar ariyo, ka in ng'at matiyo e industry, ma to koro ne employers, joma ndiko ji tich. Indi tiye industry, ka in ndiki e factory mar rego niang'. I factory kuro koko nitie kidonje sa 2 okinyi nyaka wang' iwuogi. Nyaka joma ndiko ji tich e factory gi miye gik maluongo ni protective devices, mamiyo sound machopo e iti ok obed sound mamuol mok bi ketho iti. Nikech kondiki ja higni 25 tidwa tiyo e factory ka michop kama idwa retire, iwuok ka iti okethore, in iwuok kanyo kionge it. To seche moko hayo marach ni iyudo ka iti koro biro kethore kata ka bang' nisewe tich, ma koro kaka itimri nyalo bet matek ahinya. To yedhe be kik wabed ni wamuonyo yeth aoyaye, obed yath ma daktari ondiko, nikech yedhego kata mana aspirin nyalo miyo iti mor. Ka in ng'ama saka sa in gi pen matin, ikawo aspirin imuonyo, saka sa ikawo brufen imuonyo. Magi yedhe manyalo miyi ibed gi shida mar it. Koro obed abeda yath ma ni nyaka imuonye, ma daktari wacho nyaka imuony. Kik imuony yath ni muonyo yath mitni. Magi yedhe ma nyaka imuony. To nitiere bende ka wacho mokwongo kucha, nitiere yedhe moko ma nyaka timuony, to shida gi nitiere ma nyaka achiel kuom side effect en mar kelo it mok winj wach maber. Kaka yedhe moko nitiere ma jamiyo ji mag nigi kansa, nyalo miyo ibed gi mano. Nitiere yedhe moko ma miyo ji mag hypertension, be nyalo miyo ibed gi shida mar nok mar it. To joma alwora mar Lake Victoria ka wang'e ni malaria ng'eny. Yedhe mag malaria machalo quinine ma seche moko nyaka miyi nikech kibedo gi malaria ma very severe, nyaka miyi quinine. So seche moko quinine biro ketho iti. Mano wang'e ni nitie, to mano koro daktari ema nyalo weyi ni to side effect mar quinine ni
kwa compare gi ngima mari mar severe malaria ne waketi kanye. So mado bene kanyo. Ka ng'ato nigi infection mar it, nyaka thiedhe e yo momondo, nikech kok othiedhe maber, molo ahinya ne jonyuol manigi nyithindo manigi shida mag it. Nyaka thiedh shida mar it ni e yo momondo, nikech kok othiedhe to biro dhi mo oketh bones moko ma wacho manie it madiere ka, to seche moko bonya donje iti ma iye, oketh gik nyaka the nerves ma wacho ka, makoro nyathi bet nyathi mok winj wach. To samoro nonyuole ko winjo wach. Ero kamane nya daktari, moro ng'ato deher mondo mi otudre kodi mondo mitwagni odhi nyime, nikech thuolo mar studio thoro ga bedo matin mokalo. Inyalo yudi kanye namba ni mar simu kinyalo miyowa? E kinde masani an gi ofis Aga Khan ma Kisumu e Doctors Plaza e kama jabetiga. Inyalo yuda e namba mare 07 22 22 17 90. Inyalo nono namba kiye 0722 22 1790. Ero kamano daktari. Amor mokalo kenda dokero kamano kum kaw thuolo mari biro mondo mi puonjo ganda kotende kod weche mag nok mar winjo kata ajagono mok winjo wacho ni ng'at ma ite nok. Gin gigo minyalo nyuolgo ng'ato, gin gigo ma nyalo yudo ng'ato e dongo, gin gigo ma nyalo yudo ng'ato kotende kod hinyruoge, accidents, traumas kaka nipimonwa ka. To kapo nono ni oyude chon en mamoro inyalo thiedhi. Gima duong' ni chik iti ne dendi. Ka en janyuol ng'i nyathini mapod yom, nyathini mapod tin. Kiko kal higni 2, higni 3 kapok icheko ite ni ite chal nade. Nikech moro kapod en higni 2 3 ka to ntiere kaka inyalo konye. Ero kamano makende ne jogo picha mawa Davis. Ero kamano mathoth Lea kachiel kod Karuga. Ne producer na Pape Chokoth, director na Philip Ochieng. Kachiel kod jahera mar chenro mar Penj Laktar. Ageno ni puonjori kaka an bende apuonjora odiechieng' kodiechieng' e chenro ni kama wacho ni ngima en mwandu. Penj Laktar ka okelni gi Sensodyne.